Moko kuom jodak mawuok e kaunti ma Nandi owuok oko mar mondo mi gichiw pachgi ewi paro mar chik mar omenda ma 2025-2026. Jodago nochiwo pachgi e nyim kamati mar omenda e od bura mamalo ka ng'enygi siro paro mar golo oko osuru e weche mag lony manyasani kendo mondo mi olos kamati mabiro chiko kaka pesago ikotiyo kendo jiwo choko mar osuru. Jopiny bende dwaro ni mondo komiti mar od bura mochung' ne weche mag bajet mondo go chapa gigo moketi e paro mar chik mar omenda mondo mi jopiny obed kod ng'eyo ewi gik manitiere e paro no. Many people suffered in the recent past. I'm now supporting this bill to be a bill. It is now good that it is regulated. I support a regulatory of this virtual to be government to look into it and go into details on how the common man in the village can also be helped. These people would want to participate, but the terms used, this document is very complicated to understand. So for these people to actively participate in the same thing, then I beseech you, maybe next time you just cascade this thing to a language that is understandable by the common man. So if you look at the finance bill, it will tell you what government intends to do. So avoid getting things from people who don't want finance bill to succeed.